donge nitie version marwa mar ICC ilongo ni the East African Court of Justice mani Arusha kanyo okay manye gidhiye mae court mane Martha Karua ndalo moko be nomake bura kane case ne mar Kirinyaga governor to jo Kenya mang'eny donge kata mana mjumbe mari ndalo moko no wacho dhi makubure wach mar koko mar migingo miyusi kimako jo Kenya lupo ma jo Kenya bende nokono dhi tero wach ne dohono to kata mana Mike Sonko bende kano tamno kunyal chung Kenya ka to bende no dhi kuro mo bendo wacho ne wach ne dwar so en court manitie makata jo Kenya bendo osetima ng'owa osetere wechege mathoth aparo ni kod no chalo mana gi IPOA ki iluongo IPOA ne obila ogik sama obila nyalo rocho ratiji to koni ne dhi ka IPOA emo mikoni on paper entie kendo winjo weche results mene kikale rangach ming'eni guok mandala no ti kendo lekge onge to kato ya tumotieno tikala kala saboro bin gi chir ne ke winjo maka guogno kar mondo mi obi rangach mondo maki winjo mako kono neu ngora oneu kejingene okobikai hero kamano Abel Ogutu wachno mora nyagi twa kako kolo weche mag Tanzania to wachni anaseti piny Tanzania kendo macha en piny mabende demokrasia onge ahinya ute mag fwambo odinege we ukikwe ne nyocha ka Suluhu Hassan nolor ne jathum moro nogolo thum moro mane soko sirikal to kata mana jakednera tich oganda manyande omak kogol chaka ka mabende jo Kenya ogoye koke koduogo bor ang'omiyo noringo dar Tanzania nikeche mbui ka no siko wacho gigo mok mor telo manitie piny Tanzania emomiyo noringo biro pondo Kenya